that it deserves to be. General Francis Ogolla ochako tich ayanga ka jatend jolweny manyien bang' jolweny go riti ne General Robert Kibochi e nyasi mane obagi e alap ma jolweny ma Ulinzi Sports Complex. Kibochi osungo jolweny ma pacho kae kuom konyo jopiny e migepe mopogore opogore kendo kwayo gi mondo gisir lwedo jatend gi manyien Francis Ogolla. Chris Owino nigi ler. Kochakore e alap mar jolweny ma Ulinzi Sports Complex e wang' apaya ma Lang'ata Road nyaka e log tich maduong' mar jolweny ma DOD e wang' apaya ma Argwings Kodhek, nyasi sunga kod nyadhi mar goyo riti ne jatend jolweny machon General Robert Kariuki Kiboshi omako piny. E alap mar jolweny ma Ulinzi Sports Complex, jolweny omiyo General Francis Ogolla bendera margi kowuok kuom Robert Kiboshi kaka yo mar wako telo manyien. Mane en ler makende ni Francis Ogolla e jatend jolweny mar 11 nyaka ne piny Kenya yud loch e higa mar 1963. Jolweny mag pi, jolweny mag kor lwasi kod jowetegi mag lowo oyuoro mar goyo oriti ne ogai margi machon kendo muocho ne risasi 17 e kor yamo kaka yo mar miye luor makende. Kauloso e kindeno, jatend jolweny manyien Francis Ogolla kod jatend migawo mar jolweny Aden Duale opako General Kiboshi kuom kelo lokruok mar adhai e migawo mar jolweny. During your tenure, you took the path of providing transformative leadership. This required critical and creative thinking, bold initiatives, strategic focus, an ability to convince those below you and above you. The Kenya Defense Forces has experienced tremendous progress under your watch, both in operation and the social welfare support programs. The General has served the Kenya Defense Forces for 44 years and 89 days with loyalty, dedication, diligence, and competence, which earned him promotions through the commissioned ranks to become a four-star general. Kibochi kod Duale onyiso geno margi kuom ogaye mar jolweny Francis Ogolla kendo kwayo jolweny kod jopiny duto mondo osire lwedo. Time has come for me to spend the rest of my life with my family, enjoying my sunset years. I've cherished my time in the KDF, and as I hang my military boots today, I urge that KDF remains focused on the mandate, guided by the key tenets of being apolitical, subordination to civilian authority, and being professional at all times. Francis Ogolla odwoko erokamano ne jatend piny William Ruto kuom keto yie mare kuome kendo singo madhi nyime koting'o malo migawo mar jolweny. I am well aware that strategies which were used yesterday may not be applicable today, and neither will strategies of today be applicable tomorrow. However, I am confident that with the dedication and commitment of our men and women in uniform, we will collectively be able to develop strategies which will enable us overcome these challenges and ensure the safety, security, stability of our nation and its people for sustainable economic development and prosperity. Bang' tiyo ne oganda jo Kenya kuom thuolo mar higni 44 kod ndalo 88 mokalo e kidienje mopogore opogore mag jolweny, General Robert Kariuki Kiboshi dok pacho kod sunga kaachiel gi nyadhi kendo we telo e lwet Francis Ogolla. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni ji 7